maliw kanyo kowuok kuom japiny mabende loso godo ahinya kotudore kod gigo duto mabende timore gi sani e sekta mar somo e pacho ka. Nyakore Mugejuang pod wadhi mbele kod twak mar okinyi ma kawuono. Wadong' kod dakika matin kende. Kata kamano kaponi e kitudori kodwa gi sani antiere kod welo ariyo, Moses Owiti mano jagoro ma Kupet bade ma Nairobi, kaachiel kod Charles Akacha mano jalony weche mag somo otudore kodwa ka entiere kaunti ma Kisumu. Adwa nasoma ne moko kuom ote mabende jo neno magwa chwalo no okinyi ma kawuono. Anga soma na ote matin kende ka wadhi mbele kod twak mar okinyi ma kawuono. Engineer Lazora Konyamboka wacho ni funding skunde to sebedo kod midhiero mathoth. Sirikal odich kod funding police kod jeshi to wigi will ni education department is the backbone of everything. Sani bringing a whole nation down doesn't require powerful military. Wacho ni just interfere with education and everything will be in total mess. Buildings biro gore piny kuom ji as a result of unqualified engineers. Ng'ama tiyo kod nyiego en ng'ama incompetent. En Engineer Lazaro Kanyamboka mar Karobangi Jamaguye. Ezra Ndira bende wacho ni pesa ok rom ne skunde. Ka ote mogik kanyo Ruth nyathi Ochieng wacho ni Joyce kirango sikunde mag sirikal pesni matindo tindo midwaro odhuro. Sikunde go tinde ichulo omenda mang'eny moloyo kata sikunde ji owegi. Penjna wendo ni ang'o ma dhi nyime e skunde mag sirikal. Mano penjo mabende jagoro mar Kupet biro duokonwa okinyi ma kawuono. Janeno mano Achal Nyagwaro kani Nyarongi wacho ni napenjo ni to ka pesa otamore to koro itimo nang'o, kose iweyo mana kamano. Ka pesa to igolo ne nyathi to nyathi ok yudi. Mago ote mabende joneno magwa chwalo nwa okinyi ma kawuono. Akiani wachakane kod wachno mar skunde mag sirikal kata skunde mag piny owacho. Ichule pesa mathoth, pesa matindo tindo ma idwaro kuom jonyuol. Moses, adwa ni duok na penjo no in kaka jagoro ma Kupet e kaunti ma Nairobi. Kang'o matimore? Sirikal wacho ni magi gin skunde mag sirikal gin free primary education, matinde ni onge pesa mora mora ma nyathi onego bed ni chulo. To janyuol kinde ka kinde nyathi oduogo, mama idwaro pesa makama, idwaro pesa makama. Ang'o momiyo magi timore? Gima ok ang'eyo ni nyaminwa ma Ruth ni Ruth Ochieng openjo kaluwore gi nyithindo masomo e primary kata secondary, lakini pod anyalo duoko gi te. E sirikal kae nyithindo masomo e primary nwango siling, nyocha ginwango siling 1,200 to ne gitere 1,400 nyathi ka nyathi e higa ngima. To inwango ka pesa ma imiyo nyithindo gi ka gisomo kuonde machal kaka Nairobi kae michulo pi tichulo stima. Onge nyithindo miora ora kata nyithindo makosewuok godhiambo to onge stima moro ma pod nitiere skul. Nyithindo masomo e gweng' kama onge askari, Nairobi nitiere askari. Inwango ka pesa ni ok rom. Koro gima timore en ni samoro skul luongo jonyuol tikwayo gi ka bende nitiere bende giyie monde skul okwagi mondo gi chul pesa moro manyalo konyo skul siro weche mag somo. Kata chulo pi, chulo stima, chulo askari mar skul. Inyalo nwango kata ni nitiere jok moko ma yueche skul. Ing'eni dala nyithindo ko mondo gokinyi to nitiere kuonde gine magi yueyo kuonde go. Nairobi nyathi ko owuok dala to donje klas. Onge nyithindo moketi ni koro unu yue laro aka nyaka kocha. Koro inwango ni magi gik ma iluongo ga jonyuol ting'iso gi ni e buch AGM mag jonyuol ting'iso gi ni yieuru monde waket pesa machal kama e wi janyuol monde jonyuol ka jonyuol ochul pesa machal kama e higa ka higa kata tam ka tam. To mano bende matimore e secondary school. Buses mineno ong'iew e secondary school gi ok ong'iew gi sirikal. Ong'iew gi skul, samoro be MP osiro gi matin. Pesa mag gine mag jo secondary school samoro inwango kata ni nitiere japuonj mo ondiki gi skul nikech jopuonj ok rom. Koro ing'iso gi ni wan kae skul moro awuoyo gi principal gokinyi mana Westlands ka
ong'isa ni en ondiko jopuonj 17. Jopuonj 17 gi jonyuol ema chulo, ok sirikal. Nikech sirikal be ogolo pesa matin, to bende ok ogolo pesa te man dwarore tamni. Koro jonyuol ema chulo pesa go, ing'isogi ni wan gi jopuonj. Nyaka bed e winjruok e kind jonyuol gi jopuonj. Koro koseng'isgi kamano ero to magi e pesa mipiro gi ga. To kata kopogore kod mano, wayudo ni ponono nitiere skunde moko, wati kata kod ranyisi ni nitiere skunde ma nitiere kata kod kwana jopuonjre, wati kata kod ranyisi mago manitiere e grade 7 e bwo lai mar somo manyien mano mar junior secondary schools. En kata kod ranyisi entiere kata kod jopuonjre madirom 700 mano skul kata achiel, mano mana ranyisi. Tiyudo ni e kinde ma sirikal golo omenda ne skul ni, omenda biro matin en omenda makamano, ok biro mo nyithindo gi duto 700 mayudore e skul. Ang'o matimore e kinde ma koro kogol pesa to iyudo ni pesa ogol matin kipimo kod kwan mar jopuonjre kata nyithindo manitiere e skul no? Erokamano, kendo ma penjo marita ahinya mondo penja e studio kae. Duoko ni erokamano kuom penjo penjni. Gima timore gi sirikal ka, sirikal onge pesa. Omiyo sirikal tugo gi pach jonyuol, kendo tugo gi pach jopuonj motelo ne skunde mantiere. Inwang'o ka sama dwarore ni koro pesa mi pog skunde, sirikal rucho nying nyithindo te manie NEMIS, kato gocho ne jotend skul ni miwauru nying nyithindo ma ungo e skul. Ting'eni magi gik mosebed kimiyogi samoro dwe ka dwe, samoro gigo simu to kata bang' jumbe 2 imiyogi. To sama koro idhi gol pesa cha, nying go irucho. To ka nying go oseruchi, nyithindo ma samoro ne onge gi birth certificates, nyithindo ma ntiere gik moko 1, 2, 3 ma onge go kata ma janyuol ne ok owacho, nying nyathino koro ok donje NEMIS. Maka ne in kata gi nyithindo 1000, tinyalo nwang'o ni nyithindo ma koro nying gi odonje NEMIS gin 600. To 600 gi kende ema sirikal koro ng'isi ni wan wachulo nyithindo mantiere NEMIS. To kata ka samoro ok en wach nyithindo ma nitiere gik ma dwarore to ne oko nying gi oko donjo, samoro sacha be ong'adi nikech ging'isi ni miwauru nying nyithindo gi, ketgi e NEMIS bang' ndalo machal kama. To sama uketo gi kanyo tunwang'o ka jotend skunde tema Kenya nitiere e portal no. Ng'ato ka ng'ato dwa keto nying nyathine, nyithinde skul. Tinwang'o ni jomoko chiewo otieno nikech jomoko nodich godiochieng' mondo giketi nying gi. To portal no pod obedo congested gi dholuo akia kata pod en gi dhugruok mag ji makoro kata yor gimoro to onge jam. Koro ka gigi oseng'adore to pesa mag nyithindo manodhicha mago emiyoroni. To pesa modong' nikech gigi ne osegol e budget mar sirikal, ok inyal penjo ni to an gi nyithindo 1000, nyoche NEMIS okawo mana nyithindo 600, 400 madong' gogi ne nyoche ok onwang'o pesa mar sirikal. Pesa no be dhi biro na, onge kumidhi penje gino. Koro pesa ni bende sirikal ng'wonygo. Koro sirikal Ministry of Education ka nitiere gik machando jopuonj mang'eny, to gin gi penjo mang'eny ma onge ng'ama nyalo duokogi. To koro ka wach ni koro ka nyithindo gin 700 e skul, to pesa obiro mana mar nyithindo 600 kende, 100 modong' gi to koro jotend skunde timo nang'o? Mago e gik mamiyo jotend skul pressure, nikech onge kama dhi pire pesa no. Koro pesa mar nyithindo 600 mobiro e wi 700 ka, mago ema odhi tiyogo e skul kanyo. Koro ka obed mar tuition, to pesa gik midhi ng'iew mag tuition en mag nyithindo 700, pesa manobiro en mag nyithindo 600. Ka en pesa mar wawach kata ni mag sports kata mag co-curriculum activities, nyithindo nitiere 700, lakini mag nyithindo 600 manobiro cha emipogo ne nyithindo te. Gine makoro gineno kaka ginyalo tiyo gi pesa. Wawinjo ne Charles Akash ka nitiere kaunti ma